kunyo mwandu mawuok e bwo lowo, lupo kendo tije mamoko makoro miyo gichwe giwe sikul. Ogony ne owacho ni jokanyo sekta mar lupo kaachiel kod sekta mar mwandu ma ikunyo e bwo lowo e kind sektas mamoko makelo yuto e gwenge ma kono onego bed ni koro neno ni ok gindiko nyithindo matindo ma pod gin e piny tije ma kamago. Ne bende owacho ni nyithindo mathoth ne odonjore e tijego nyalo bedo ni gin mago mawuok e familia ma yutogi nok kata moko ma jonyuolgi otho. Kama bende ne owacho ni ok onego bed ni koro itiyo kodgi e yo marach mar miyogi tije ma ok owinjore ni gitimo. Adwa kono jogewa matiyo ka, especially jok matimo ohala mar rech kata omena, ni waweuru engage nyithindo matindo. Wawe nyithindo dhi school, to ka nyathi ni en orphan, the best thing mar timone ok ndike tich. The best thing minyalo timone en supporte, mondo en chieng' moro okony nyithindo moko. Mondo wandik jok ma wanyalo ndike tich, jok mowinjore, to nyithindo wawe osom, kendo nyithindo wakete environment manyalo sustain gi mondo gibe gibed ji e ngima mabiro. Komachielo nyakoro mogi en ni jopuonjre